Kendo sanduge ngine nyaka buok mokwongo nikech nitie joma oluoro sanduge madak bede yeka. Ngima mar mine ariyo e kaunti ma Kisumu osebedo gi lokruok tok donjo e ohand loso gi uso sanduku jomotho. Kata ka joma dhi chai to paro moro biro nani no nyuka kende mana ni ngadala. Nanti be koro se kata yudo gima omadho mo konyere godo. Koro miya kata ko okadhi sap kech koro awacha ni koro wariere kech waten. Balancing to technique seche moko nyathino chandi gotieno koro ing'eni kidhi school to inindo aninda e class. Nyuol en mor, kata kamano en pek ne jopuonjre magamo remo ka kinde duto ting' maduong' en kete ratil sombgi kod bedo jonyuol. Machiegni nyinga Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno katwak ma bende inyalo bedo ni nitiere godo kodwa inyalo kelo kokale lawi maro mar ote machok ma en 23600 kanyakla kod mano mbui magwa mag tudruok e Facebook kanyakla kod YouTube nyinga Jailieta. Familia mar japuonjre Victor Otieno koro yuago ratiche to kano chiele gi magina motho e gwenge ma Juja kaunti ma Kiambu. Victor nogo gi magina e kinde ng'anyo ma tarik 25 dwe mar auchiel higani. Kaka Efi Nyakidi lero, familia no bende dwaro mondo mi piny owacho omigi sir e yor iko ringre Victor man ni gin jogo mochando. Tarik 22 dwe mar auchiel higani. Ng'anyo no bag pachoka, ng'anyo madhialo jogo manawito ngimagi dwe mar auchiel higa mokalo e kinde ng'anyo mar kwedo paro machi komenda mahiko omenda 2024-2025. Kata kamano, ng'anyo no madhialo thuondi nokodhi nyime kaka nochan, wirani obila norakore kod jong'anyo, gino manomiyo moko kuomgi wito ngimagi. Victor Otieno, japuonjre ma Thika Technical Institute, en achiel kuom rawere manochiel gi magina e gwenge Majuja. Min mare Carolina Pondi lero kaka yudo ote ni wuode nochiel gi magina noweye gi buok. Kano yudo dhano iwang'iyo to bende no join gi kowuotho kar achiel kodgi. To matin kano sudo matin tema nochiele kod obila. Onge gima ne kod lwete, onge kuno tingo gimoro duto i lwete. Ne mana kod lwete kende. Teno bende no sherekea mana maandamano no. Ok ne kod gimoro duto manyalo konyo ng'ato. Tie kaka police no shutwe no kaamini nen kamano lakini anawuon na kachiel kabiro Nairobi na biro ng'ene na dira ama ok na dir. Patrick Oduor mawuon Victor owacho ni chal makamano nochune owuok dala mar biro rango chal ngima wuode. Kata kamano noyudo kosetho. To gimna ayudo no chiede to notho instantly sano. To kaka na anyiso gini unyalo miya ringrene mondo hakikisha na dier otho. Ne gigolo nago mna hakikisha na dier jogo endo chielo patuie marisasi no okuge e bathe e ite koni. Jonyuol Victor oyango ni ne en nyathi mokwongo kendo en mane en geno mar familia mare. Gino makoro ogore Luanda. Dwach gi maduong' en mondo mi piny owacho donjre mar miyo gi sir e yor iko ringre wuodgi man ni gionge nyalo moramora. Bende gidwaro ni sirikal oketo kenge makonyo Victor yudo ratiche. Chikuoge mawacho niya ni chielo ng'ato mno tho. Koro akwayo sirikal ka chielo kod jotelo mantie Kenya kae. Be uneno na ane chandruok nyathina na se lwenyo kode for a long time. Te no mia hope. Baba beda gi kwe. Ka tieko school ang na konyi. Koro sani aonge koro kaka ang na chak. Akwayo mondo konya kaka dating ringrene datir dalan kicha aonge gimoro duto. Aonge konyi duto. Ant ng'at madoyo, an ng'at maluoknu dhano. Asechandra kod nyathina no mang'eny. Ok ang'eyo, an kod liti chunya kabisa. Tadwan mondo sirikal ukonya kaka dayud kaka dating nyathina no mondo ateri dala. Aonge gima. Ajadhier. Achandra kod nyathina no malich. Tonge gima datim. Gwenge Majuja, kaunti ma Kiambu, en achiel kuom mago marawere nowuok e kar rombgi madhiriwore gi jowetegi mamoko e chuny boma ma Nairobi.
Kata kamano, mano nokonyalore mar ni obila nodinonegi ka girakore kodgi kendo bayonegi iro malungo wang'. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Gedo mar kanisa miyango ni ibiro ger kod omenda maromo bilion 1.2 e kar jot ma jatend piny koro nyayo paro mopogore opogore kowuok kuom jo-Kenya, kanise kaachiel kod jotend din mar Jo-Salam. Jo-Salam koro owuok oko mar kwayo jatend piny mondo gibende ogernegi msikiti, mana kaka jafwambo marwa Sharon Ong'ao lero. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Bang' dok ne chenro mare mar gero kanisa e kar jot mar jatend piny ma Nairobi, kolero ni kanisa ni biro ger kod omenda mowuok e ofuku mare en owuon. Paro mopogore opogore pod bedo wuok kuom jopiny, jotelo kaachiel gi jotend kanisni gi din mar Jo-Salam. Kane giwuoyo gi Ramogi TV, jotend din Salam mopogore opogore wacho ni kar jot mar jatend piny Kenya en ranyisi mar riwo jo-Kenya duto kanyakla, to gin bende gidwaro ni ogernegi od lamo margi kanyo, mana kaka gero mar Jo-Kristo. Maadamu State House ni sehemu ambayo kwamba inabeba watu wa dini zote, kama ilivyopatikana jengo la Wakristo ama kanisa, nasi pia twaomba ipatikane jengo la Waislamu ili tukiwa sehemu kama ile nasi tupate sehemu ya kuswali. Jokorino moko mabe go bulka begero negi margi. Mokech koro State House bet gi din mopogore opogore mane ko bro ko kwe. To kopono dhi ogero kanisa kende, to kogero msikiti, mano dhi bet maonge adiere iye kanyo. Jopiny to neno ni okang' mar gero kanisa e kar jot mar jatend piny Kenya dhi ataro gi pende chike mapacho kae. Kamoko bende seo kwano omenda mathoth michano ger godo kanisa no, magiwacho ni nyalo chwala e chenro mamoko. Ker kadwa wacho no ka 1.2 billion ogero kanisa e compound mar State House. Mano en gima ni ataro matok chik. Pesa no ka oket kete Ministry mar Health, kete Ministry mar Education, kete Ministry mora mora. Mondo pesa no konyie. Kanisa ni mang'eny oko kagi. Eno kogerie ma oko kagi mondo leme oko kae. Kanyo jano lemo e kanisa, jo kanisa nyocho kethre kode oko kon. Koro odwani mondo duok kanisa ye kucha mar campaign. Mar timo go campaign e Kulu kucha. Nikeche Kulu ema sani oketo ni orome gi ji. Everybody else knows. The 1.2 billion William Ruto ok nyal golo ofuku mare. Kolure gi nying ma jo-Kenya ng'e godo. No kaw, no dhi loso godo kanisa. Kata kotimo no loso godo kanisa. There are much more better things. Monego beni William Ruto timo nwa we as Kenyans. Wan gima wadwaro en ma service delivery. Kanisa ok nyal gere State House nikeche en ok en permanent to that State House. President moko biro man Muslim en Hinduism en ango oko ere ako dwa gero Christian church e State House. To kanyo to en public place mangata nyalo donje. Jodolo mamoko bende kwedo jatend piny kaluwore gi dwaro makamano. Kamoko bende riwe lwedo. Kama ametoa hiyo ni kama sadaka yake kutengeneza kanisa katika State House. Tunafaa hata kumpongeza kwa sababu mtu mwingine pia akipata nafasi, labda yeye akipata nafasi ya kuwa State House angeweza hata kutengeneza inaitwa msikiti. Mnanielewa? Na kama hako na uwezo na pesa ya kutengeneza msikiti, hatuwezi kumwingilia kama ni pesa zake mwenyewe. Lakini kama ni za serikali, labda hiyo tunaweza kuzungumza kitu kingine. Kar jot mar jatend piny osebedo gi kanisa moger gi mabati, kagere obed maduong', okelo penjo mathoth e pach oganda, kamoko kuomgi ok osebedo gi ng'eyo ni kanisa makamano nitiere. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Kweth maketo sirikal tesre wuok oko mar kwedo chendo mar jatend piny William Ruto etiyo gi pesa mare e gero kanisa kar jot mare kagiwacho ni en ataro mar chike mapacho ka. Jotelogo bende okwedo ndhicho mag rawere magilieko ni timo kod sirikal mamalo mondo duok piny mbi mag jogo mobalo gi kaka itayo sirikal maduong'. Joyce Oduor nigi ler mathoth. MPs wawili wameingia kagiloso e kar chung'od bura ma Mathira e kaunti ma Nyeri e kinde iko mar Gladys Gathoni waya jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua. Jotelogo kotelnegi kod Kalonzo Musyoka owacho ni gero kanisa e kar jot mar jatend piny dhi ataro mar pen chike mapachoka mayango ni pogruok owinjo bede kin kanisa kod sirikal mamalo. Separation of state and religion. If you act in a manner, that's why I called it impeachable, because you cannot, without public participation, arrogate to yourself the responsibility of building a church inside State House.
Jotelo mamoko moriwo Martha Karua kod Justin Muturi ma bende ne ochopo ikono owuok oko mar kwedo chenro mar gero kanisa State House ka giwacho ni kar jot mar jatend piny en lop jopiny ma gimoro amora ma itimo e lobno owinjo kawe pach jopiny. State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambe wajenge. Ile ardhi pahali ikulu iko, hiyo ni mali ya umma. Ukitaka kufanya kitu chochote pale, lazima kiidhinishwe kupitia njia ya umma, na hiyo ni kupitia bunge. Jotelogo bende oseyo sirikal mar William Ruto e windicho kod lal mar rawere magiwacho ni osebedo mang'eny ahinya e pacho ka. Kazi ya William Ruto ni kuhangaisha watoto wa Wakenya. Wengi wameuawa, wengi wamepotea bila kujulikana wako wapi. How fluid is this government that ya kwamba imehangaishwa na watoto ya miaka 24? So we are saying senior counsel Martha Karua and Stephen Kalonzo Musyoka, we are requesting kama itawezekana hawa watoto wawili wakipelekwa kotini hiyo ya terrorism pale Kahawa on Monday, tafadhali mkuwe pale kwa sababu nyinyi wakimuona pale itatusaidia. Joyce Oduora, Ramogi TV. Jaod bura ma kaunti ma Nairobi Esther Passaris nochwalo paro mar chik mageto rido weche mag ng'anyo kaka yo matieko maundu, tulo kod thoe e kinde ng'anyo pacho kae. Paro mar chik makamano biro ndalo machuok kende tok ng'anyo mag Gen Z juma mokalo manowayo kethruok mag mwandu, kuo mag mwandu e dukni, wang'o tesende obila kod nek mag ji maromo 19. En chik marieyo ng'anyo kosedeyo duond jopiny kod kweth makwedo sirikal. Chris Owino kolonwa. En paro mar chik mar ariyo mar temo keto chike mager matayo ng'anyo pacho kae nyaka ne rowere mag Gen Z bag ng'anyo mar tipo dwe mar 6 higa mokalo kendo monjo od bura e kwedo chik mar omena mar 2024. Okang' mokwongo matemo loko chik motenore kod weche mag ng'anyo ne otelne kod jaod bura mambere North Geoffrey Ruku, okang' mane omuonyo pi e komiti mar od bura. Kalore gi Esther Passaris, lokruok makamae en mar neno ni piny Kenya bago ng'anyo man kod lony kaachiel gi kwe kaka timore e pinje mosedongore. Maendi en chik ma nyaka wakwedi, nikech chik ni temo nyiso gima ok nyal timre. Onego bedi ni chik konyi chopo ratiro mari mar dhi e ng'anyono. To chik ma gibiro godo ni chal gima temo mayi tekono mar dhi e ng'anyo, nikech okwayi ni nyaka ibed ni ichiwo ni jomage mar dhi e ng'anyono, to ng'anyono itime nang'o, to kendo kapo ni gimoro timore marach to ni ne michulo. Sami luongo ng'anyo ok inyal ng'eyo ni jadi ma bodhi e ng'anyono. Kokete ni en ng'anyo ma ng'ata biro gi objective ne mar kwelo, mar tom tokni, mar wang'o mtok police is part of ng'anyono. Mano ok demokrasia, mane maduku wachien. So gima wadwa temo ni en gima bro protect ratiro mar ng'anyo, en gima bro konyowa mondo wated demokrasia malo, mondo duondwa owinji. Ng'anyono ema nokelonwa multipartism. Ng'anyono ema okelonwa pend chik makoro wa enjoy kawuono. Ng'anyono ema osemiyo baba create godo handshake. Ng'anyono ema nomiyo baba prime minister. Koro ng'anyono kwa gole makoro wa regulate ni nyaka time kumoro to kuonde moko kochope. Mano gima dhinyo, mano chik ma retrogressive, mano chik ma backward, mano chik ma duoko wachien. Wadwaro chik matero wa mbele, chik mar growth. Koro mano chik makata an okanyago ne kura. To ni winjo ka od bura, winjo ka party wa ma ODM bende owacho maber kabisa ni mano gin gima ok ginyal support. Moko kuom fundni mar paro mar chikno makelo ng'ur mathoth en paro mar tamo jopiny bako ng'anyo machiegni kod od bura, doho kaachiel kod kar jot maduong' jatend piny kata State House. Jopiny emoyiero MPs, jopiny emogero parliament, jopiny emogero State House, jopiny emogero court mago pesa gi. Ere kake idwaro ni mondo yieri, to kose yieri tidwaro ni kuma ofis gi kumitiye ni onge ng'ama nyalo bire. Oyienwa ng'anyo gi pend chik maduong' moingo chik mwadhi loso notin. Koro mano chik ma go against spirit mar constitution. To mano chik ma nyaka wago piny. Ikia ni kiny idhi bedo kanye.
te piny mwantie ni ka onge opposition motegno to ji te nyalo hinyre. Kopogore gi mano, paro mar chik manyien dhi miyo jatend migawo mar arita teko mar yiero ne jopiny kuonde ma onego gitimie ng'anyo ka timore e pinje ma oko. Kidhi London, nitie park miluongo ni The Hyde Park. Hyde Park kanyo, oyiene ng'ata kumoro mondo wagoyo, to oyieni mondo idhi Hyde Park. Okay? E Hyde Park kanyo idhi mana tinyiso jogo ni an adonjo kaka wuono, tirejista ni an kawuono adwa go koko. Okay? Adwa go koko nikech sirikal ok otimo gima nadwaro. Tinyago koko nyaka odhiambo. Nairobi medo dich. So ok wanyal bedo ni ng'ato kawuono wuok ni en odwa ng'anyo Monday. Group moro wuok ni kiny odwa ng'anyo Tuesday. Wabro timo ohala chieng' mane? Ohala ema pidho jowa. Ka waloko chik, obro chalo mana kaka finance bill mar 2024, mane jo Gen Z wuok to wacho ni gini rach ok wadwar, to parliament nokuwinjogi. Mane gidhi magi ng'ado ni bill no, finance bill no ne ber. Sani kiloko chik sama jo Gen Z demonstrate ni, pod idhi medo mana ng'anyo, tidhi medo ng'anyo makoro ok dhi bedo maber ne Kenya. Ting' koro odong' e lwet jo od bura mar winjo ywak kod ng'ur motenore kod paro mar chikno mar loso chik madhi tego thuolo mar demokrasia kendo chwalo piny Kenya mbele. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Pod Nairobi Chris Owino bende materowa e yweyo wa mokwongo. Erokamano ya Victor Alex kentiere Migingo Kisumu. Iwacho ni weche manyien chopo ne yo Nairobi makare. Elijah Otieno ibende intiere dala mar Asembo Kanyigoro, Miare Village Mososiepeni mabende uluwo godo chenro mag weche manyien mag oyimore. Abende antiere Nairobi mano Ben Gura. Iwacho ni paro ni gima nyalo tieko wang' teko mobila nigo e Kenya ka. Any 2027 we vote for one term. Wacho ni wenye wanasema 10 bila break wanaota ndoto ya mchana. Ka ote machielo en mari Kendi Baraka kawuok Nyamarimba. Wacho ni habari donjo maber kabisa. Awuoro kaka Kenya en watieko wach asto wachako machielo. Nyoro ne watieko Ojwang, sani en mar kanisa ma State House. Mwano mwalimu Oyo gi Nyarongo kantiere Nyamuga School. Ka ibende mzenya kwa William Ogonda Olangi. Wacho ni Ruto kao pesa no mondo kony godo jomane jogi otho e mandamano. State House oken kar gedo kanisa, mano iwacho ni mana mar corruption. Ka machielo nyisa kendi ni Omil Otieno kantiere Kongowea. Iwacho ni wuoro Wod Sugoi tinde lopi kulu ng'ato loko mana mare, mano kanisa mano. Erokamano inya kuom ote mari. Hadija Waka kantiere Luanda. Erokamano inya ibendi wacho ni iluwo kendo yudo weche manyien e yono ero makare. Wadhi e yweyo to kwa duogo wantiere koda twak maro bende wendowa ni e studio mano ma Kisumu kendo sai korene twak no ero kuma bende kawuono wang'iyo kanyero sien ma wanyalo miyo jopuonjre ma jonyuol mano kaluwore koda sigana wa maduong' ma wantiere godo. Mano kanyero wendowa kantiere e studio ma Kisumu Nancy Okoth mano mar Plan International. Obebedo ka watwa kode to gin sir mange ma wanyalo miyo jopuonjre go mondo gidhi nyime koda ngimagi e yono ero makare kendo gibeda jogo mabende lek margi poda medo chopo kata nyalo chopo. Wabobedo ka watwa kode ka wasiwa e yweyo mawadhieni. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. What do we bring? Break a cubicle string, flavor on a string. Pull it, tear it, crumble it. Let the fresh flavors all get in. Make it bit more tasty. Family will help you. Reiko Cubes could string my bestie. Reiko Cubes ming'eyo cha mandhadhu mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie paket manyien. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. E gweng' Kamaera ok en mana singruok kende.
rwaka, be kidonje gi wi kamano, bende onyalo ketho ot. Ne oketo geno kuom osiepne maber ahinya mondo orit chunye. Kanyo to aming'ino ok anyal seche moko chuny ng'ato dwaro gima ok onego bedgo. Sama kuoth landore piyo moloyo pesa, kama iro dung'e machokos ongoro dong' ng'ama omng'iyo bire ot to en obiro ga ongoro gima nyatimo. Sama hera olokore mobedo miriambo, adiera kende ema nyalo gonyi. Ne nyapara mana ewi Nam Cinema Jumapil saa 2:40 otieno mana e Ramogi TV. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Machiegni kendo, jopuonjre nigi ting' achiel, mano mar chopo e skul, somo matek kendo neno ni gitimo duto madwarore kuomgi e skul. Kata kamano ne jopuonjre mamoko mago mosenyuol kendo nigi nyithindo, chunogi mondo pachgi otegno piyo kendo gimed ting' mar bedo janyuol ewi mano mar bedo japuonjre e skul. Ma en sigand nyiri ariyo ma jopuonjre kendo jonyuol. Mama ichololo. Ma nyabedo wer ma nyathini ni godo e chunye ka oringo odhi romo ne mingi ma oa e skul godhiambo. Min nyathini oken kaka mine moko. En japuonjre e achiel kuom skunde sekondar ma yudore gwenge ma Kajulu e kaunti ma Kisumu. Ka ochope ot godhiambo, okungo ting'o nyathi ma oserite odiochieng' mangima nyaka nowuog ot kogwen. Atugo gi nyathina matin ka abond kode mondo kata kane aduok relationship mana onge godo godiochieng' chande. Mana kaka nyathine ne gombe seche mane oonge, en bende ne en gi paro mathoth ka en e skul. Koro ka ang' adhi skul to paro kata ka jimadho chai to paro moro biro nani nyuka kende mana ne ng'adala. Nyathi be koro sekata yudo gima omadho ma okonyore godo. Koro miya kata koro ok adhi serve kech koro awacha ni koro wariere kech waten kech an ok anyal madho chai skul to nyathina onge gima madho dala. Paro no nyaka bina nikech ok ang'eyo ni mama oseyudo gima nyathi nyalo chamo ma ginyalo konyore e ot. En ting' maduong' ma nyathini ni godo ka hike pod tin. Paro ma jonyuol madongo e mathothne bedo godo. Kata kamano, chune nikech noyudore ka onyuol ka pod otin, ka ojapuonjre. E sama jowetene pachgi ni mana e somo kod gik mamoko marowere ma hikgi rom gi mare timo, en mare ogedo kuom sombe kod ngima mar nyathine. Bedo gi nyathini an a student chaka an a parent tek. Kech samoro nyathi nyachanda gotieno, ma kata ka adhi school, I oversleep ma adhi school late. Japuonjre ni oken kende e midhiero machalo kamae moyangni mako thoth nyithindo manyiri pacho ka. Mane gweng' achielno wachakwa romo gi japuonjre machielo ma bende nigi nyathi matin. Ngimane bende tek kaluwore gi kaka gidak kod min mare ma bende rito ne nyathi sama en e skul. Pek ni medore bende kokalo kaka noyudo nyathine ni. Relationship na gi nyathi to ok ber nikech nayude e rep. Koro kane osetera osiptal to ne opima to yuda ka an gi ich to ne abuok ahinya.
Kasebuok to koro nadwa golo ich to mama owacho ni abed go abeda. Koro nadar ku adhi ka antna nabet kanyo manyuol. Koro kane asenyuol to nyathina ne ok ahero ahinya. Koro gotieno ema adhodhe odiochieng' taonge kode buta, koro antna ema ne ng'iye. Koro antina mana ng'iye. Bedo ni nobambe osemiye pek mar rwako nyathino e ngimane, kendo mokwongo nosando nyathine kaluwore gi lit mane en go. Kane aneno nyathina no, naparo gima ne otimore na chien kocha. Koro ema omiyo ne ok ahere. To kane osechako bet ng'ama bet duong' to ne agoyega. Waduogo dalaku, to mama koro ochako ng'iye. Koro ka an but mamwa, ka mule to ng'ise ni abro goye. Ne ok obedo ne mayot mondo orwak nyathine, kata kamano kaluwore gi sir mar min mare kanyakla kod jokanyo mamoko mane miye hocho nodogo rwake kendo sani orite maber. Koro gima ilamo ne nyathi ka pod thin. Koro iwacho ni gima ilamo ne nyathi ka pod thin to biro timore ne mbele. Koro an nalamo ne gani otho. Koro ninyisa ni kata aselamone ni onego otho, kwa Nyasaye ng'wono mondo oritniga. Koro kochopo higa 1 gi dweche 8 ema achako here. Koro nipuonjowa e migawo mane wadhiye kaka onego irit nyathini, kaka onego ing'iye. Rwako nyathino e ngimane ne en okang' mokwongo mar dhi mbele kod ngimane. Noyie mondo doge skul kaluwore kod chenro mar migawo mar somo mar rwako jopuonjre mogamo remo kata mosenyuol odhi mbele kod sombgi. Nagombo ni mondo adhi e kos. Mokwongo nagombo ni mondo adhi e kos, to mamwa bende ne dwaro ni mondo adhi e skul. Koro joma ne wan go, koro ne advisa ni adoga e skul, koro ema omiyo, koro ne aamua ni mondo adogi. Naamua nadogi. Mana kaka nyawadgi mane waloso go motelo, gin mana gi lek mar bedo gi ngima maber, ne gin owuon kanyakla kod nyithigi. Kata kamano, nyaka gikete ratil, pidi kod somo. Balancing to tek nikech seche moko nyathino chandi gotieno, koro ing'e ni kidhi skul to inindo aninda e klas. Koro ne ok focus maber. Skul bende gik moko okiote, ka moko kuom jopuonjre kwedogi kendo neno ni ok owinjo gibed skul kodgi. Itu vile some students vile koro kane asedok nyuol, body shaming. Koro nan gi del maduong', koro ji siko ka nyiera ni aduong', ok onego be ni abet e klas no, onego adhi kata katedo. Koro ka chak bende ka gineno ka breaks time, ka gineno kata ka dhi e choo, kech e school challenges be nitiere ni ka an e school to chak biro. Koro kochopo sa break to chuna mondo adhi e choo, mondo amany kaka biyo chagego mondo owuogi. Koro ka gineno ka timo kamano, gichako nyiero ni mana mama ema nitiere kode wan gode klas kae. Kata bed ni piny owacho e higa ma 1994 noketo chenro mar duoko jopuonjre mosenyuol e skul otiek sombgi, ngima ne jopuonjre gi ok yot kaluwore kod akwede magikalie, mae osemono moko kuomgi dok e skul. Nonro ma higa 2024 mar Economic Survey nyiso ni kuom jopuonjre manyiri maromo 10,003 maweyo skul to gamo remo, mana 1,200 kende ema dok e skul. Rem mar chenro ni okelo fuok mar riwruoge moko mag piny owacho temo mar dino. Koro watero gi e counseling mokwongo mondo giyiere ni gimosetimore ni ok nyal bedo reversed. Kaito akweda mar ariyo ma yudore kuom jonyuol, every time watimo home visits gi, watemo jiwo jonyuol mondo gikony nyithindo manyiri gi overcome this situation. Nyithindo manyiri gi be nyaka convince jonyuol gi ni this thing nosetimore to ok bi chak nuore kendo. Akweda mar adek yudore e alwora kuma gidake. Iyudo ka jo friends, wede kata osiepe around kanyo tamo nyithindgi wuoyo, tamo gi bedo osiep gi nyithindo mamoko gi, gineno ni they are bad example, gibro miyo nyithindo gitimre na kopo gima gitimoni. Jopuonjre gi nigi lek madongo e ngimagi. Kata bed ni gin jonyuol ma higi tindo,
ging'eyo kendo gitiyo matek mar neno ni ngimagi kod mag nyithigi odhi maber ma onge akweda, kendo gijiwo jowetegi manyalo bedo ni kale weche machal kod magi. Chalo ni nyako moro samoro nigi ich to odwaro plan kata ni mondo gol. Anisi kikigol na ijno nikech ikia gima nyathino no biro bedo in the future. To masa moro kata osekonyore bende manie school. Anisi ni mondo work hard and work smart mondo achieve dreams ni. Nyithindo gi to onge makosa. Nyithindo to onge makosa, ng'ama nigi makosa en ng'ama ne omige. Koro wahera nyithindwa gi nikech seche moko gin ema gibiro konyowa mbele. Jailieta, Ramogi TV. Mano kanyere sigana mabende kelowa e twak ma wantiere godo gi e odiechieng' ma kawuono kuma koro wang'iyo ni to jopuonjre machalo koda mage en sir mane mabende inyal migi. Mano kaluwore koda achiedh nade makagi kacha mabende giwulose e sigana ma wantiere godo no mabende dwakonyowa e twak machalo koda mendie. Wantiere koda wendo wa e studio ma Kisumu, Nancy Okotho imore erokamano maduong' mara bedo kod odhiambo ma kawuono. Machegni Nancy kiwinjowa? Erokamano Janet, awinjou. Mana kaka wang'iyo gi sigana ma oatu kanyero kaluwore koda achiedh nade ma jopuonjre ma jonyuol kalie. In kaka Nancy Okoth gi lony mari to gi migawo ma bende itiye. Gin gigo matimore koso manen mana mag nyiri ariyo ma watimo sigandgi no? Erokamano Janet, gigo maneno gin gigo matimore and ok gitimore ne ji ajia. Abro wacho nikech en gigo makata nawuon en gigo manosetimore na kaka nyako manonyuol kapod tin kendo noyudo thuolo modok e skul. Koro kendo kata kaluwore gi organization matiyone maluwo ratiro mar nyithindo manyiri kod ratiro mar nyithindo matindo gin gigo matimore kendo gigo mwaneno kata mane gwenge mwadake. Erokamano ahinya. E sir ma bende koro walose nikech mana kaka piny owacho oseketo chenro ni jopuonjre ma ogamo remo, jopuonjre mosenyuol mondo odoge skul. En gino ma bende osepaki kata kamano kaka giwacho ni chopo e skul ok en shida maduong'. Bende skul kanyero ga kwede ma bende gikale en gino ma bende miyo gi achiedh nade kata kwede mathoth. Ipani ntiere rem moro ma sirikal nowinjo bed ni medo e policy gini? Mokwongo agoyo erokamano maduong' ne sirikal kuom bedo gi policy ma giluongo ni return to school. Policy ma miyo nyathi manyako thuolo kata nyathi moro amora thuolo mondo odoge skul kaponi no owuok oko mar skul kaluwore gi gigo manotimore ne. To kata kamano policy ni ok osebedo mokwongo ji ok nong'eye ahinya nikech nokele 31 years ago mano tiende ni 1994 ema ne policy ni ochako tich. To an by the time anang'eyo this policy nang'eye bang'e kane government ne develop koro guideline mani nyalo tigo e policy ni. To policy ni kata kano bedo developed nokete ni mondo lu weche abich. Namba 1 ne en mondo nyathi o return to school, mondo ng'ato doge school. To kano sedonje e school, environment mar school nonego beni loso magi luongo ni supportive environment. Machielo, the legal frameworks, chike kata policies nonego beni bende olosi manyalo miyo nyathini kantiere skul to ntiere chik bende marite. Machielo nonego beni gibedo gi partnership gi collaboration, gibedo gi network kata gi tudruok gi migepe mamoko matimo gigi kata migepe mag government kata migepe maok mag piny owacho kata mag parents. Bas kae to mogik nonego beni gipuonjo nyithindogi gima wasiko waluonge ni comprehensive sexual education. Koro mae gima ne nyalo konyo nyithindo te comprehensive sexual education ka mane wayude hocho. To kinde duto inyalo yudo ni government yie mondo nyithindo donje skul.
to nyathi kosedonje skul samoro hocho onge nikech nyathi modonje skul awinjo challenges ma nyithindo go wacho to nitiere challenges moko nikech nyathini kobire skul samoro konyuol ng'ama tin konyuol to kochang mapiyo nikech seche monyuol cha samoro nitiere ginene monyalo bedogo onyalo bedo gi hinyruok maloyo nikech ndalone mag nyuol pok ochopo koro bedo gi hinyruok koro mondo mi ochangi mapiyo onge koro samo donje skul mae nyiso ni samoro onyalo duoge skul kapod ok ochango maber koro nikech gik ma government oketo mondo mi nyithindo doge skul ok olugi mae miyo nyithindo gi samoro ok tim maber machielo achiel kuom nyithindo go wacho ni balancing education gi tij ot gi bedo janyuol bende tek to mae miyo kata nyithindo gi samoro ok gi perform maber e skunde ma gintiere to kinde duto ing'iyo gi mana ni in noduoki e skul to kidwa somo bas kaito machielo government ok oyangore ahinya mondo omi nyithindo gi thuolo mar comprehensive sexual education mondo ging'e kaka ginyalo dak kaka gidhi mbele kaka ginyalo access kata ginyalo yudo kaka ginyalo ritre kaka nyithindo manyiri ok giyudo thuolono kata ok omigi twak kata mana puonj machalo kamano koro ka ok omigi puonj to nyiso ni nyathini oduoga e skul maonge puonj moro amora oduoge skul onge hocho moro amora oduoge skul onge ng'ano kata ma samoro yiene mondo mi obi opuonje mani ng'en ni kare nikech gima bende giwacho nasi gima bende giwacho en ni sama odok e skul nyithindo moko gi nyiere koro nyalo bedo riwacho ni hocho ok migi to kata ka puonj ichiwonegi kendgi bende ichiwe mondo nyithindo mamoko ka ong'e kaka rwakogi ong'e kaka treat gi koso ena nyakonchiel puonjo monego puonj ok onego bed nyakonchiel onego puonj nyithindo tetete and onego bed puonjo mitimo sate kata nitiere nyathi manigi ich kata moduogo kata maonge mondo gi prepare nikech nyithindo gi gin e skul kato gendo samoro bende gin dala koro samoro stigma gichako stigma dala kata mana akwede ni gichake delni ma gintiere to gikelo nyaka e skul koro kata gimiluongo ni parental involvement return to school policy ni ne ok okelo maler kaka wanyalo involve jonyuol koro kata wapuonjo nyithindo ka to samoro kodok dala to nikech anyuol tae gweng'u manyiso ni janyuol ni osewacho ni an nyathi manyalo kethi koro kata iduogo e skul kata puonji to attitude ni cha ok olokore mondo mi ikony nyawadu mondo mi i-receive gi machielo mana winjo wach stigma kowacho ni samoro chak inyalo bedo gi chak mang'eny koro nikech ng'ama onyuol bedo gi chak koro samoro kata mana environment nawacho ni supportive environment chakore gi class to odhi nyaka kama nyathi dhi e cho samoro kata chochego gin choche ma samoro pong' kata kaka onyalo biyo thunono koro hygiene bende ok bed maber koro nyalo bedo nyathi onyalo kata mana infect nyathine kodok ot gi weche mamoko nikech kama entie ok ler samoro kaka ilogo onge to bende kata mana bathroom bende waonge go e sikunde koro return to school to nitiere to ber but the other aspects to kolu mondo mi nyathi koduoge skul kosedonje gate ang'o matimore ne nyathi erokamano ahinya pod walose mana mano ero nikech kane waloso kodgi giwacho ni ewi magi luoro mane gintiere godo dok ir awacho ni age mates gi nitiere moko kuomgi mane ng'iyo ni koro gidhi adhi e course nikech giwacho ni sama gidhi e course to giyudo giromo gi jok ma nyalo bedo nosenyuol jok machal kodgi gidwaro mondo gi associate gi jok machal kodgi ma bende en yo machielo ma inyasirgi godo an kaka ng'atno mana anyalo wacho ni a benefit kuom dok skul gima nyalo siro maduong' mogik en ni kapo ni thuolo nyalo yudore to nyathi nyalo dok e skul wakwong wamiye nyathini thuolo mar dok e skul mak mana ni ka thuolo ok nyal yudore kaluwore ni samoro onge ng'atno manyalo rito ne nyathi nikech challenge moro mantiere nikech skunde wa bende onge gi gima waluongo ni flexible environment
manyalo miyo nyathi kata ka samoro dipono leo matin nikech nyathino chande gotieno, samoro mana nikech onge kata ka kotimre ni manyako ringo ompi kendo koro koduogi, magi nyalo miyo gi drop out. To an gi pacha dhi e course bende ber kabisa. To gima ber moloyo en mondo nyathini odoge school obed gi certificate mondo otieki the basic education kata ka en form 4. Koro kodhi e course to dhi e course ka en ng'at motegno manitiere kaka onyalo wuoyo kata gik moko nitiere monyalo timo, onyalo reason nikech kose dhi e course samoro ng'ato biro dwaro ndike tich. Koro kapono ni odhi e course to ok osomo malong'o tieko, samoro ok onyal kata ndiko barua. Koro samoro miyo kata chudo mare biro bedo matin chieng' ma koro indike nikech ok nopuonjore malong'o, ok nodhi motieko skul. Koro an kaka ng'atno mano benefit kuom dok e skul, aparo ni dok ber. To the other thing man samoro bende bedo challenge en waluongo ni the cost, pesa kata mana nengo mar dok e skul. Nikech the government omiyo nyithindo thuolo mar dok e skul. To kaka gidwa dok nikech gima samoro miyo nyathini noyudo ich. Samoro noyudo ich nikech dala gi onge gimoro, ne gintiere kod kech, to nikech kech ne nitie, no dhi ma ng'at machielo no miye kata pesa moro, bas kato ng'ama chielo momiye pesa moro odwaro chudo, to nikech onge gimo chulogo, ochulo gi dende. Koro seche mwalawo nyathi mondo duoge skul, to bende wakete pachwa ni nyathi ma walawo mondo duoge sikundni. Bende wamiye environment maber, bende wakonye 1, 2, 3 things mondo fit in, nikech iya dala iduogo skul ionge kata buk. Janet wach moro nyocha neno ka nyocha nyithindo during games kae. Taneno ka nyithindo moko ma samoro hikgi dhi malo matin, ok oyienegi mondo gitugi. Ok oyienegi mondo gitugi nikech samoro hikgi ne gidhi dala gitieko higa achiel. Koro higa moro nitie ma government oketo kanyo ne nyithindo ok dhi. Koro awuoro ne nyithindogi. Ka government itself mano yienegi ni mondo gidogi, en owuon emo stigmatize gi. Nikech samoro kano bet dala to bet dala kata higa achiel mondo nyathi odong matin mondo duogi. Koro koduogo to yudo ka hike mar bede sikul cha. Ok ochopo kata ni okadho hik mar 19, pod en within ka, to nikech koro ok onyal go mipira kata ok onyal ringo nikech hike samoro beto ingo joma moko gi higa achiel. Koro stigma mwawueni oken e sikul kende. Koro kosetami tugo dong koro iwacho ni afadhali awuog ka adhi abed kod jogo manosetieko kata mantiere vocational go mondo abed ka ng'ama chal kodgi. Ingeni e akwede kendi stigma no ka wadhi ka watieko nikech nyisa ni sa wadhi ka rumo. Samo wuoyi weche mag akwede e stigma ni en e gino wuon. Nitiere achiel kuom wa bende wacho ni nokohero nyathine kaluwore gi kaka noyudo nyathi. Mano kaluwore kod chenro mar rape. Nitiere joma moko bende ma ok girwak nyithindo gi kaluwore gi gik mopogore opogore to gin kendgi nikech kaka nyaka jonyuol gi bende nitiere kaka koro ikwede wacho ni nyathini otimo marach kata nokitayo nyathini e yo maber. Kinyiswa e dakika 2 modongi to weche mag akwede gi ere kaka inyal konygi. Weche mag akwede onego bed ni wawuoyo gi jonyuol nikech kata an ok ahero nyathina, onge ng'ama nyalo dwaro bedo mama ko ja higni 12, 13 kata mana 15. Pod idwaro ni bed ng'ama nyalo tugo gi jowetegi, ng'ama nyalo wuotho gi nyithindo wetegi, nyithindo manyiri. Koro gima wanyalo timo en mana nyiso jonyuol ni mondo wayie, to kapok wanyiso jonyuol to wan wawegi mwanyuol go onego bed ni iyie status ni asenyuol kaka ng'ama nyako. Koro kama antiere ni an mama, nikech anyalo nyiso ji duto ni gima nokonya mondo miyo na nyalo dok skul masomo en ni nadino ita na kwede, ok ni ne gionge ta kwede ne nitiere. Koro gima wanyalo timo mana jonyuol to watime all round, obede kanisa. Kik watam gi tiyo bede kanisa nikech ne ginyuol. Nikech samoro mama na ne ng'ato matiye kanisa motegno. Koro gini okelo ne wich kuot. Samoro ka ne ene gweng' ne en mama manongi. Koro gineno ka gini okelo ne gi wich kuot. To konego wakaw kamano, onego wayie nyithindwa gi, to wan wawegi mwasenyuol kaka nyithindo manyiere gi. Wan wawegi kik wa stigmatize ourselves. Kwa weyo stigmatize ourselves, eka biro miyo joma moko bende ang' noyiewa or
ibro overcome stigma nikech ok wadwa tam ji wuoyo to bende ok wadwa wuoth gi sellotape kamoro amora ni dino dho ji madwa wuoyo. Koro jonyuolwa manyalo nyiso sana jonyuolwa machuo kik watam nyithindogi. Dine kweda kata mane dalawa dikoro kabedo ng'at mantiere kawuono. Erokamano ahinya Nancy Okoth. Weche go duto te en mana hocho in owuon mondo iyieri kaka intiere. To maduong' sir maduong' mabende idwaro ni wamak lwetgi wasirgi yo duto te mabende nyalore. Erokamano ahinya Nancy Okoth mano mar riwruok no Roma Plan International mabende ng'iyo ratiro mag jopuonjre ahinya mago manyiri. Erokamano ahinya Nancy kuom bedo kodwa e twak makawuono ni chenro no ero mar mine wacho. Wadhi e yweyo moro machuok waduogo gi weche manyien mamoko. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Is that how you treat an officer of the law, a distinguished officer of the law? So they've sullied my reputation completely. I don't think I'm going to recover. Because even I'm told one of my nephews, when they saw me on TV, he asks his mother, who's my sister, Mom, when Ango is a thief, how do you repair that? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo mineri e boma ma Kisumu ka thuolo makende kendo donjo e ohand uso sanduge jomotho. Ohala makinde mathoth okawni itimo gi jomachuo. Minege yango ni kalure gi ridruok mar ngima ne gikaw thuolo mar chako loso bau kendo dino itgi ne akwede golo luoro e chunygi kendo wito kucho paro ni tich makama owene jomachuo. Millicent Adhiambo miyo sigand chiwruok tich matek kendo mar chir mar minegi. E kar thieth moro e boma ma Kisumu, koko mag masinde randa kod kucho otweyo lwasi. E kambi kae, sanduge mag jomotho iduso gi lony mamalo ahinya kod joma mine ka gidino itgi ne akweda kod weche miwacho ni tijni en mana mar joma chuo.
Maureen Anyango, majegni pradek, wacho ni donjo e tijni kalure kod chandruok mane okaloe. Kama gawa mane rikotie, ne chule mane siling 200 odiochieng, omenda mane ok nyal miyo odangi mama kare. Kanyo mane oloso gosiepne moro ka onyalo donjo e tij loso sanduke jomotho. Ondamo manyaka sani, oyango ni oseloko ngimane gi okang' malach kuom higni 3 mosetime. Asethagre mang'eny kalure mokwongo natiyo hotel. Ka natiyo hotel ichuli 200 per day. 200 no endo, nang'iyo 200 no ni dwa ni chul rent, okonya chulo rent, okonya chulo school fee. Koro kana sebedo kamano to nawuoyo gosiepna moro. Akone ni yawa, asebedo kagombo tijni, Kaan kang'eyo anyalo time. Kanwa biro kode kae, chako puonja. Adhi gimoro dweche 2 kamae achako mako tich. Koro at least aneno kopogre gi tij hotel mana tiyo cha. Maureen mamin nyithindo 2 yango midhiero ma osebedo kokaloe moting'o nyiera kod siboi e kinde mane ochako tij loso sandug jomotho. Kata kamano, nosoyo pamba e ite kendo dino ne weche ji ka jip moloyo noyudo kowuok familia mare. Dhano to ok dwar. Gigonwa siboi. Giwacho mara sijui idwa ni ji otho, tijno ok en tich maber, wuoge tijno. Siepena sana magoyo siboi. Tie moko manyako seringo. Tie moko mabe ok wuog nyaka koda. Tich kochopo ni en tich. Kata mjengo sani wayudo ni kata juma mon gitimo. Koro kata mar sanduku ni ok orache. Bing ni timo tij sanduku, ok ong'is ni mondo dhano mondo tho. Machiegni gi Maureen, wayudo Penina, hijagni 22. Makor kakore, nyono charan, katwang'o lewni, miduso godo, iye sandug jomotho. Penina, yango buk mane okwongo bedo godo, kanochako tijni, kama ne oleko lek maricho mag jomotho, kata kamano chunye ne okojok, koparo, chal mar familia mare. Mamiyo atimo tijni, arango nini background mara. Nikech karango korabeka kaido mai. To konyre go. Buok to na buok. Kineno sanduge gine nyake buok mokwongo. Nikech nitie